Emomiyo anyisi ni jogi gionge network. Gin koro iwinjo ni gidwa nyisowa kaka ma CCTV nitie, kama jikon ji tede. Wan ok wan interested gi gigo. Mago bed abeda kanyo, los CCTV mari, waya kong'adre, make amaka kaka idware, ok wadwa. Wan kaka wadware en kama. Wapango structure. Wan kaka jo ODM. To structure ma wapango, waseyie ni waromo gi ji, wuon piny, to wuon piny ni be ose treat wa maber, to waseyie kaka o treat wa. Kaka owacho ni he who comes to Equity must come with clean hands. Clean hands no be pod warito. Ochako maber, omiyowa olemo kaka omiyowa, warite ka PS ka, be wane kaka oterowa, warite ka development ka, wane kaka oterowa, ambassadors be nitie. Kata sani ineno PS Raymond Omolo ma pod nitie. Mano be wadwa ni wakwaye, mano wuodwa kendo ma wahero sana, obed abeda kanyo. Nikech en be nitie kama omakonwa, to nitie kama okonyowa. To koro kaka wadonje ni, be wadwa ni omed wa kaka wadhi mbele. Ing'eyo bati kamano e kaka iloso structure to jo piny konyore. Iso, ichako gi so wiyi. Isako iso wiyi, iso gi umi, tiketo wang'i, tiso wiyi, tidhi mbele. Kapod ka ing'eni ma dwa ni wachak simo taya wachek CCTV to pod wang'wa ema ni iye. Pod wang'icho, wacheko, waneno kaka weche dhi. To koro ka waneno ni ng'ani be odhi maber, to kaka ochako ni, an kaka Brian Weke adwa nyisi without fear of contradiction, ochako maber. Kodhi kaka odhi ni, ang'isi nono. Wadhi kode Nyalodia kaka odhi ni. Eh, en mana pime. To be wang'ise ni omera be kik itug kodwa. Gen Z be waoro to chwako iye timedowa gik moko. E kaka weche ringo. Gigi ok dwaga ng'wech. Emomiyo jakom, nino ka jakom otere dala. Penjri ne nikech ang'o? Nikech pod he who comes to Equity must come with clean hands. Pod Equity pime. Equity ng'eni en ratil. Equity en ratil. Exactly. Ratil. Equity en ratil. Koro kaka okete oleng're mathin odhi maber. E kaka wang'iye. Ema ng'iso jogi ni broad based is about structure. Structure ne waloso. Nikech wan gi commissions mabiro, wadwaro jogo obed kanyo. IEBC wadhi loso, wadwaro jogo obed kanyo. Weche ng'eny ma waloso. Jogi manie jikon, mano muomre modonjo. Kamada pogora gi weke. Waonge problem kodgi. Kamada pogora gi weke. Owacho ni ati